Nairobi. Zaki winjo kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso kaachiel kod jatelo mano jagoro mar kotu Francis Atwoli noloso ahinya nyako weche motudore kod wechego mag uchumi ma pacho kae kaka iwacho ne uchumi iwacho ne weche mag uchumi piny Kenya sani koro nitiere namba 6 e pacho kae. Kata kamano kapok wachope mano nikech wang'eyo ni kowach ni piny Kenya nitiere namba 6 e pacho kae to ja Kenya bende feel ni uchumi marwa kodongore ma wuok e namba 8 wantiere namba 6. Ja Kenya bende osewinje ber moro amora. Kata kamano adwa wachako dwechego mag osara manyaka sani koro nowach ni owinjo bed ni imedo atamalo 6 mano lande higa mokalo. Owinjo bed ni time yo machalo nade kaka jalony wechego mag uchumi to en mana mar jogo mondike tich kod sirikal kose jogo mondik kod kembe mag ji giwegi bende winjo bed ni winjo mit mano mar meto mar osara kod atamalo 6 higa ka higa. Kamano Joyce. Kichiko iti maber to wach ni gini en gima nomed higa mane higa manyokalo to higa manyokalo wawuoyo about 2024 2025 king'iyo 2023 2024 nok gimedo gimoro negi wacho ni piny nok ok negi wacho ni piny nok ber but ing'eni sama ok omed gimoro to wadhi e romo a presidential function to en Labor Day to joko Atwoli bende ni kae onego beni wawinjo niya omedwa gimoro king'iyo higni 2 mokalo nokomedi higa mokalo nyomedi to kanyi winje koro nyoro no gitimre nade nyok gimedo gimoro tiende ni mwawuoyo ni en mana mar higa mokalo ema koro giwacho ni ne giwache to weg tich nokotimre nade nokomede kata nokoketi kaka ne gisingo ne jopiny. Mano nyisi Joyce ni tabu nitie kamoro ma adieri nyaka wachom adieri gimomiyo nikech ka sirikal emondiko ji mathoth zaidi to en emonego ndik ji mathoth zaidi nokomedo ji gimoro to nok gimedo ji gini higni 2 mokalo lakini lasia nyage medo to kata ka nyage mede to nyoko time. Mano nyisi ni uchumi ok ber makata wawacho ni uchumi ber to kotimre nade ok ber in a way. To mano bende nyisi ni ja Kenya hinyore to ja Kenya ok hinyore mane public sector kende nikech ni penya ni gini en mana mar public sector kende kosen nyaka mar private sector. It is uniform en gima applicable both public and private sector. Tino ni jogo mandiko jotich ma kembni gi mag gin giwegi to kod bende sirikal onego bed ni 6% ne bedo implemented koro kineno kanye giywak ni gima nowach last year pok otimre nade jogi pok oketo singo ni mapok gitimre nade pok gitimo kaka sirikal ne dwaro to kendo koro gisani kanye gibiro ok nye gimiyowa gimoro amora kata ok nye gimiyo japiny gimoro amora iwinjo to mano nyisi ni weche ok beyo to gimomiyo weche ok beyo Joyce chon kanye neno ka oluong Labor Day king'iyo ndalo Kibaki kod partly ndalo Uhuru Kenyatta kidogo ko Uhuru Kenyatta ni etelo pap ne pong at least jinadhiga ka jing'iyo ni jatelo dwa wacha ngo tangono mantie tena ni geno ne ntie to ne ntie ga ngoa ne ntie ga meto higa ka higa sani tinde wawinjo stories mang'eny iwinjo sani wawinjo stories nikech iwinjo kanyo kata ka japiny moro no wacho ni ne wabiro kwantiere kod geno ni jatend piny dhi medo wa gimoro kata kamano odiochieng' ma kawuono onge gimoro amora momedwa koro king'iyo jatend piny en owachonwa gik modwa timo to adieri kwang'iyo jatendwa en odwa ga timo to mosetimwa nyalo wacho onge gik manyo miyo mahino kanyo Joyce nyiwinjo ko wacho ni en gimodhi timo okay osara nyo avoid okunyo wuoye nowacho mana ni ji otim nade omed gima ne giwacho last year ok rach to biro to nyisowa ni economy koro timre nade odongo mwawuok from position 8 to position 6 okwano nyaka countries go mane watimre nade manyo wakalo wapenjre to ndalo Kibaki ne wan kama nade momiyo sani kore kwadugo wakalogi tena ni gin gi landonwa ka gikalo lakini ok gilandonwa ka gitimre nade ka gidok chien tanyalo wacho ni gik manye president omiyo mahino ne gin gik moko kaka nyo wacho maber ni hustler fund koro ji giwacho ni micro and small and medium enterprises tena ni jo hala matindo koro biro bedo ni nyalo access 10,000
to around 200,000 mondo gichak go ang'o kaka nyinyo mar chako ohala tirani capital to start the business. Hustler Fund king'iyo kata mana audit report mar the Auditor General's report, mano report on this, nentie problem. Nikech giwachonwa gik ma already nigi problem ma ok nyal konyo japiny. Makata gin giwegi ok gin sure about sustainability. Yani gikia kata bro dhi mbele kata bro timre nadi bro dugo chien. Hustler Fund no Auditor General no wacho ni default rate en 64%. Tiendeni komiji 100 komiji wawacho ni total shillings 100 bob omiji oko kacha 64 ok bro timre nadi ok bro duoki. Iduoko mana 30 gadi iduoko 26 there about 36 iwinjo ka default rate en 64%. Sirikal pok wacho ni gisetime ang'o tang'o momiyo bedo negi easy mondo gikaw pesa nikech japiny yuago uchumi. Ikaw pesa tidhi kete gima ok timre nade ok maybe ok kony japiny to kata mana sirikal mwenyewe gino ok konyo. To nunyi wachinwa kendo ni gini ne miyo nyaka jok ma wa ineligible. Tena ni miyo nyaka nitie kuonde moko mano mi ji machalo kaka ja 10 days old nyathi mano nyuol 10 days ago maonge kata ID no yudo Hustler Fund nade iwinjo. To default rate en at 64%. Tiyudo ka Joyce kane kawe to nego beni sadwoke ino ni nitie duplication. Joyce no yudo kata gini diriyo to ng'at moro nitie mabe ne dware to kotimre nade ok oyude. Magi ne weaknesses mane nitie Hustler Fund kae ma ok wanyal wuondre. To jomoko bende nokawo to they were not traceable. Omi ng'ato pesa to pesa ok timre nade pesa ng'ani ok nyal lu mayudo ni adieri Joyce oduor to en odak kama kata entie en dhano matimre nade mangima mano kwayo loan. To kang'adi matin CPA za Kimasi